Amen. Oyie Nyasaye machielo malong'o bibiro. Koro an tawuoya matin. Awacho nawuoya mang'o mondo jatich Nyasaye oikre obi en ng'ama yie kod ochape matin nochape ogeng'ne matin odonjo wawinjo. Koro achalo mana ng'ama rie weche moko matin, ok an japuonj. Koro weche marieyogo arieyo karitogo japuonj. Kodonjo ni ok abi timo gimoro amora, abiro miye kifungu mar dereba mar gari mondo oriemb. Koro adwa ni keti alat ma ok ni to dobolowa mana e yamo. Nyoro nawacho ni puonji nyalo puonji e konde duto. To kopuonji e konde duto to nitie giko mar gino kata gol mare. Gol ochola gol cha gidoluo kiluongo nang'o? Saba. En saba. Gol. En giko mar gimoro. Gigi duto te itimo to giko mare en ang'o? Koro igol. Mpira ichako e chuny pap kacha, to dhi e konani, guogi konani, guogi dieri, to kama idwaro nochope to gol kacha. E kama iluongo ni giko mare. Hallelujah. Amen. Koro nyoro ni puonjowa. Kendo an kana adonjo ka ayudo jabiso ka puonjo. To puonjo man ba wacho injili yoga. Hallelujah. Amen. Yata anaero ni abed nono e nyim Nyasaye ma ok apakora ni chieng' ini ber, ing'eni chuero ni ini ber. In kata winji to ok nyal wacho ni moko ma private tama ne ng'ama dala. Obaki. Ok ni okae. Nitie kama yom ibie timore nade. Koro gigi ikelo to gikodwa e wach ma Paulo wuoye manyoro na kuot gi wiya e Jo-Efeso 4:10. Nikech ariya wach japuonj biro, ok wasomi asoma, wasoma muma, dang' wachikre achika.
Wasoma. Yesu kupati Yesu. Ng'wen apar gadek. Ang'wen apar gadek. Nyaka wan duto wachopie bedo achiel e yie kendo e ng'eyo Wuod Nyasaye. Nyaka wabedi motegno chutho moromo rapor mogik ma en Kristo. Hallelujah. Amen. Paul wacho ni nyaka waduto wachopie yie. Ibed achiel e yie. To wachopo e rapor mogik ma en Kristo. Hallelujah. Amen. Tiende ni agunga weche gi tiego mondo ubed machal gi Kristo. To Paul chako wache wach moro e jo-Kolosai. Mondo koro Kristo odage iwa. Mondo ibedie rapor mogik mane gol. Iling. Kristo e rapor mogik. Mar wache. Emomiyo wacho ni itiegi e konde te. Roma ler ber na ahinya. Kichu opuonji e kona duto. To kata mane puonj ma Nyasaye oseelo ne jopuonjwa. Wating bado ni Yesu. Joma konya rwako galo Jeremiah. Ting namba. Hallelujah. Wacho ni ibiro ta niso tiere. Koro rapor mogik en Kristo. To nyoro na wacho ni Nyasaye lengo mare gima nomiyo ochweyo piny to en nie polo nikech piny ruodhe ni kanyo. Amen. Amen. Achungi e diere ka koka nene ji maber. Achungi ka kura neno kone. Aja injili, ko injili miya iwuotho kone, ichak idhi kone. Koro ka kawuono ogalo tiega e puonj kama, to wachung' kar penjo aneno ko jachung' nyaka. Ma ka penjo penj tapenjo kone gi kone. Amen. Amen. Piny Wuod Nyasaye en kanye? Mano piny. Piny Wuod Nyasaye ni koda. Jayalo oseduoka ni piny Wuod Nyasaye ni kode. Ng'ama nigi idea machielo. Polo. Yes. Amen. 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 Upak Yesu Ruoth. Jomani chung'ka. Ane mayie ni inyalo biro nyaka koni ibedo.
Janeno ka jomoko weyo kombe moko kana. Koso wapogore ni koro maka jomobiro modeko, magi jomobiro chon. Wewe wanyalo wawe kamano. Ko gibedo yor. Wagi kikre. Maka wang pok biro to giwacho ni japuonj wan to ne wabiro mokwongo. Wakwane Yesu. Piny ruodh polo ni kanye. Wasewinjo duoko ariyo koni ba wadware duoko. Mago kende, wayudo duoko ariyo go kende. Donge. Ananene kaluwore kaka winjo puonyo. Onyalo bedo kodwa, kata onyalo bedo mabor kodwa, odhi e polo. Mathayo 6:10. Pinyruodhi mondo bi, gimidwaro mondo timre e piny kaka e polo. Hallelujah. Amen. Manu Yesu okowuo opuonjo lemo. Manu wuonwa manie polo. Yesu puonjo ang'o? Lemo. Owacho ni pinyruodhi mondo bi. Tiende niya, Nyasaye noloso pinyruodhe e polo. To nodwaro ni pinyruodhe no o extend mondo donji e piny. To ng'ama noketo kaka governor. Hallelujah. Amen. Ne en dhano. Typical example maber en kaka kawuono wan gi national government ma president odakie. Eka wan kod county government. Pinyruoth wa malo obiro Piny. Koro Yesu ne kelo pinyruodhe cha. Te okele piny. Mane lengo mar Nyasaye. Yesu paki. Amen. Ano ni wawinji gini. Nitu gini en nang'o. Ere kaka en. Ere kaka Nyasaye ne dware mundu bigi. Office of the President in Nairobi, lakini a chief magwengu be kanyo e Office of the President. Hallelujah. Assistant Chief's Office. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Koro mae lwen. Momiyo ka Satan osetima anjawo e polo, to biro. To kochomo le mora mora, ochomo mondo ked kod dhano. Lweny mwago en lweny mwachon. Ken masani. Dungo dog ni Yesu. Amen. Masamoro samoro wajang'iyega. Bishop Gordon. Samoro wajang'iyega ni en lweny moro momako kwara mumuru. Omoro no to ne mano mana jasa oyude kodhi adhiya mbele. En gima noa chon kocha. To gimilaro en pinyruoth. Satan neno ni ang'o momiyo
Dhano ma Nyasaye no keto mondo rul piny. Mane nyiego momako jachien nyaka kawuono. Eno mane mokedo ni mondo otamre mondo loch kik yudi. Wating baro ni Yesu kamano. Koro Nyasaye mondo winjre maber. Wachaka gi chakruok. Winjre maber, wachaka gi chakruok. 26 mondo ing'e nikech mane foundation. Kendo Nyasaye nowacho niya, Yes. mondo wachwe dhano e kido machalo kodwa, koket kodwa, kendo mondo gibed gi teko kuom rech manie nam, kendo kuom winy me polo. Mondo dhano bed kaka governor momako piny. Obed gi teko kuom le, kuom winy, kuom gimoro amora manie piny. Koro Nyasaye nie polo to tiyo kokalo kuom dhano manie piny ka. Dhano keto. Mane lengo Nyasaye. Koro ka Yesu biro, to Yesu wacho niya, piny ruoth osesudo machiegni. Teni gima ne Satan oketho cha, Yesu duoge. Hallelujah. Amen. Mane momiyo samoro wacho ni warruok duokowa back to Eden. Iduokie loch. Lengo manomiyo chweyi. Ne ok ochwe dhano ni mondo obed abeda. Nochwe dhano mondo obed head. Mane lengo manomiyo chwe dhano. Mondo obed gi loch ewi le duto, ewi gik moko te. Koro ma e lengo manomiyo Nyasaye ochweyi. Mane purpose momiyo ochweyi. Kendo ka Nyasaye nyito nego oneni ni ijaloch. Hallelujah. Mane reason momiyo ochweyi. Luongo dok ni Yesu. Amen. To ka lojno kethi, kech nobed gi teko ewi gik moko duto te. To Satan obiro to ketho lojni. To mae mamiyo koro Yesu fwenyore. Mondo duog loj cha kuom dhano. Mae ma e wach. Koro mane pinyruoth miwuoye ma warruok nokelo. Agone Yesu kamano. Kiwuoyo kuom pinyruoth, to pinyruoth nyoro na wacho ni kaka British no colonize Kenya. Ini jowagunda no kao Kenya mo colonize. Na wacho weche ariyo, wacho achiel nodu. Na wacho ni pinyruoth ka pinyruoth kodonjo, mokuongo timo oloko dhogi.
okelo dhoge. Hallelujah. Amen. Okelo dhoge. Wasungu kodonjo to puonjo wa dhogi. Makata kawuono ka nyathini odhi sikul ok nyal dhi soma dhogwani. Pod wachandore achanda nyaka wasom mana dhoge cha. Kendo dhoge no kisomo koro king'eni somo. Makati wacho mana dhouni. China manotamore. China no tamore jaduo. Wacho no wandele. Ni puonja to dhoge mag ching chong cha motimang'o. Emowa. Wating bado ni Yesu. Koro piny ruoth nyaka loki mi wach dhoge. Emomiyo nyoro ne wuora puonjo ka ni ka ng'ato war ma piny ruodh polo donjo kuome nyaka wach dho polo. Rocha macha dho polo. Yesu paki. Amen. En dho polo. Ok en kisungu. Kichroe mung'eyo paro mar Nyasaye. Tiende ni ene dhok makocha. Koro ka piny ruoth odonjo kuomi tiwacho dhoge. Hallelujah. Amen. Wach namba 2. Piny ruoth kama chalo mar Uingereza ochola. Ene monyalo miyo wawuotho e piny Nyanza wakat kama liet. Wadetai gi koti kabisa nikech char no puonjowa ni nyaka warwakre kaka gin. Gin mane gikelo rwako. Magi golo pien mar omete mane girwako gi gik manade. Mobol gigo. Mokel rwakruok maler. Hallelujah. Amen. Teni nyaka chal kaka misungu mani London. Hallelujah. Amen. Nyaka chal kamano. Uruimbe nyaka chal kod polo. Emomiyo mumacha wacho ni nyaka wachopie rapor mugik ma en Kristo. Teni ni ka yalo chung to en Kristo. Kako chalo, kako wuotho, kako wuoyo, kako rwakore. Hallelujah. Amen. En Kristo. Mano gima piny ruoth timo. Namba 3 mane okawacho nyoro, piny ruoth adede piny ruoth wito history mari. Owito sigandi. Wasungu nogolo sigandwa. Magi kelo mana magigi. Eme wasomo. Isomo Vasco da Gama. Somo. King kaka king chalo. Magi gik misomo. Teni piny ruoth kano biro to orucho sigandi. Nyakuruch sigandi. Oruch kaka ni chalo. Magu rucho te. Kane in jamidekre, sigana mar midekre, piny ruoth no rucho. Kori dong gi sigana mar polo. Wafwane Yesu. Amen. Koro weche adek gi magu gige piny ruoth nyako donjo godo kuomi. Wasungu golo rwakruok mar pien oko. Ukelo dhoge miwacho. Nyaki donje dho polo. Yani nyaki ponge teko maro maler. Hallelujah. Amen. Kangiso ni piny ruoth odonjo kuomi. Nyaka iponge teko maro maler. Piny ruoth wilo sigandi.
gik manit ne haleluya. Yes, Paulo wacho wach moro e Jo-Korintho. Mano takuota okasomo. Ni ka ng'ato obedo kuom Kristo, ochwe ng'ama gik machon, tiani ogolo sigandi machon. Mago koro onge. Koro in ng'ama nyien. Tuo odekre weche manade mane in go machon, piny ruoth ogolo. Kech idonje piny ruoth. Koro mae gima ne okelo Yesu. Luongo dog ni Yesu. Ma e gima ne okelo Yesu. Mowacho ni piny ruodhi mondo bi. Idwaro ni piny ruodh Nyasaye mondo bi odonji kuom agunga kama. Piny ruodh Nyasaye mondo bi odonji kuom. Agone Yesu. Amen. Japuonj aneno ko chiegni donjo. Koro japuonj aneno ko ochiegni donjo. Japuonj aneno ko chiegni donjo. Hallelujah. Amen. Wadhi mbele koso wawe. Yala ka kelo wach machielo. Osegony Roho Maler kelo. Osegony ni wadhi adhiya mbele. To gima koni ni ka japuonj obiro to wang'ada ng'ada gi kanyo. Do. Amen. Ka japuonj odonjo to wang'ada ng'ada gi kanyo. Koro akelo kanyo mondo ing'e gol mar wachni. Mathayo mwasomo cha Emidogi nuo takel wach moro matin. Tang'e ni japuonj odonjo. koro mane lengo mar wachni. Ni Nyasaye ne dwaro mondo orul Piny. Ka en e polo to orul. En orul piny ka kokalo kuom dhano. Mae lweny manomako Satan, momiyo Satan oa malo ne dhano. Loche milaro. ok dwaro ni bid jaloch. Lengo ma jachi. Saya auchiel apar. Piny ruodhi mondo bi, gimidwaro mondo timre e piny kaka e polo. Hallelujah. Amen. Piny ruodhi mondo bi, gimidwaro timre piny kaka e polo. Koro Yesu puonjo lemo. Opuonjo kako onego lam. Piny ruodhi cha Mondo bi. to gima Nyasaye odwaro otimre e piny kaka timore e polo. Hallelujah. Amen. Koro wachaka donjo kama chielo. Kena donjo gi penj matin. To wadonjo kanyo. Ere kaka inyalo ng'eyo dwach ng'ato?